Seche moko bende e od bura ka weche biro mathoth ahinya magi oting'o weche mag loso chike ma bende en achiel kuom ting' maduong' ma katiba mar piny Kenya omiyou ubed joma loso chike. Kuseloso chike to ng'ini sirikal mamalo bende tiyo kod mwandu mag jopiny e yo makare kuketo ne nyong'ong'. Sama ji ni oko kata miluongo ni opposition to iwacho ni water gi sirikal kendo wakwero gi ahinya ahinya. Nitiere weche moko moseliekore ni nitiere moko kuom kidienje mag pend chike kata mana kidienje moko mag chike mane wacho ni ok ber ahinya. Masa chik mano wito oko cha. Nitiere kidienje moko minyalo wacho inyalo chak duok kendo mondo jo od bura ong'egi ane. Lokruok bedo kanye sama ng'ato bedo machiegni gi sirikal ma miyo ng'ato korang' wacho ni gini akano nja nene gi oko to kare nyocho rach to ka koro ane iye to koro lokruok moko bedi. Ang'o matimore sama ji chopete lokruok? Ok anyalo wacho ni lokruok obedo ahinya. Yes. Kanyalo wacho in terms of kata owadwa John Mbadi. Kech ni neno kowacho ni nitie achiel ariyo mamoro nyaduogo. En ni king'iyo gini matut. Sama ne weche gi ochakore. Yes. To jo Kenya ok nowacho ni ogol gini te. Jo Kenya ne wacho ni nitie gik mane ok gidwar. Nyithindo matindo gi gimiluongo ni content creation magi yudo ko pesa nikech ji ti onge. Iyudo ka nyithindo ni e kona gi kameras gi giloso gige gi to giketo to giyudo go nya pesa gi mo matin ema gisudo go. Mano nigo osuru. Nigo osuru gik moko nyaka mkati nyaka gik moko ni imagine ni nyalgo osuru nyaka sanitary towels ma mine tiyo go nyocha gigo osuru. Mane ji iyudo ka okwongo ji nok dwar. To hawi marach nikech sirikal nok chikitgi. Ochopo kama dhano koro wacho ni koro gino kwadware adwara te kata koro idwa wuoyo wan koro kwadwa winje. To mano ok mean ni in reality ji nodagi gigo te. Nikech nodagi gigi te nikech koro ichwang'. Nikech ichwang'. Ichwang' omiyo ne ji ogolo gini te nowito oko. Nikech higa ka higa finance bill nikeloga mugen ni paroga donge ji wacho ni wang' ni omed pesa omed pesa mar kong'o omed pesa mar ndawa gimiluongo ni syntax ka ema ithoro med ga ahinya higa ka higa imede to higa ni ing'e ni onge momed nikech nyo dhir gino oko te omiyo sirikal nya bedo gi shida matin loso achiel ariyo ma ji dwaro. Wadwaro ni mondo dakteche omi pesa manyocha gidwaro. Wadwa ni jopuonjo omi pesa manyocha gidwaro. Lakini gimwa bokwero mabokwayo wadwa ma John Mbadi ni otem ahinya mondo kik otem dhiro tax no machiegni ahinya. Nikech kata bed ni ok gin maricha ahinya bila modwa kelo ka. To ichwang' kaka mar nyithindo gi pod nitie. Seche moko idwa imiyo ng'ato mirimbe dok piny matin kore kikone ni akoro wuogo ane mbaka. Ang'e ni sirikal nigi hamu ahinya mar dhiro wach tax mondo pesa oyudre minya timogo achiel ariyo. Kato gope bwa kawo mang'eny. To ing'e ni kaka idwaro ni gowi kikawo ka pesa odonjo gowi emikwongo ichulo. Koro seche moko ichulo gowi ma kata pesa mitimogo anything else onge. Ochala chala kaka dang' ibed ni pesa ni maodi. Kin gi gop ng'ato wawach ni kata ng'ato donge mshwari cha kikawe ka ng'ato oro ni pesa donge muonyore dhi kadhi. Koro mondo iyud modong' minya ng'iewo go nyaskari moro nyaka ang' iyude pesa here and there. But aparo ni gima duong' moromo sirikal oromo timo kanyo en ng'iyo roots ma pesa wuok go maricho. Nitie yore mang'eny ma pesa wuok godo sirikandwa ni maricho. Gima ber ni Mbadi nyocha ne wan ge e budget e parliament mokadho cha. And nowacho gigo motegno kendo ng'eyo kuon ma pesa wuok go oko. Koro ng'i anena kaka inyal din kuon ma ji golo go pesa e yore mok kony sirikal. Gima chielo sirikal nyalo weyo development moko matin mondo tim gi mos. Yesu ok bi bang' 2027 moro nya biro to kwang'eyo. To wawe ketimo ka gimwa paro ni Yesu biro 2027 ma gimoro amora nyakwa tim by 2027 hapana. Watima mos ka wang'iyo ni Kenya beji chandore ndi sani. Joma onge tich. Kijana moro matin sani idhi ik Friday ni nyocha somo gi nephew ne. Nyocha dere
nikech osesandore kumanyo tich otame yudo. To ok en achiel kende, vijende mang'eny sani kana biro ka to akadho kamoro loso lweta matin. Onyisa ni kijana moro ma wuod karachuonye rita oko kanyo for 1 hour. Ka wuok oko to nyisa ni mheshimiwa neni maneno mana naneno Yesu. Tapenye nikech ang'o? Ni an achako degree pesa otama. Awe degree. Koro adonjo sani ane KMTC. Sani KMTC be koro osekawo higni. Be koro tame tieko higa mogik. Nikech en gi balance mar 55,000. Ka jakenyo chopo kama kamano. Kokini mana gi chir. Dongi deri. To wadwaro ni mondo sirikal obede gi utu maneno ni jowa chandore. Osekete lwetu kendo kaka ni wacho